e odiechieng' manyoro. Kwan mag joma wito ngimagi kaluwore kod masira mar apaya ma ngegu koro idho nyaka ji 10 tok ka japuonjre moro kod miyo lalo ngimagi e kinde mane gidhi nyime yudo thieth. Komanda mar obila ma Homa Bay Samson Olekine oyango ni ji ariyogo nyoyudo hinyruok marach kendo wito ngimagi e od thieth ma Homa Bay County Referral Hospital. Area naitwa got cockage. We are confirming 10 people died, and all of them are that PSV vehicle. In our initial investigation shows that the matatu, ill-fated matatu, was overtaking another vehicle, and that is when they collided head-on with that fuel tank. 7 people died at the spot, and 3 others at Homa Bay Referral Hospital. Kechupo saa 4 kilipo injo kilendo kwa chako buok ni to wapinja ni kumanyathi wani nitie. Koro kwa go sime school wayudo ka poko chopo. Ema wachako many. Kachupo saa 5:30 wawuok dala wabiro Homa Bay. Mwadhi nyaka osiptal. Wasedhi osiptal ema wayude kotho. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV nyakwa Ramogi.